Yo mane owuo kode no ok ne yo mar heshima. But ada wuoyi kod wach Nairobi kaka ipenja. An kaka Ochieng' Jera, a feel ni romo gi gavana ok en makosa. Nikech ok wan e dhaw, wan e telo. To telo kae nyaka ubed ni unyalo romo mugo mbaka mu bond. Mumadh chai. Madho chai en part of romo. Inyalo kata modho pi. To wach gonyo. Monyo gonyo. Abiri mago duto, abiri mago. Akia gimomiyo ji paro ni sa asaya ma ng'ato oromo gi wadgi to en gonyo. Gavana gi in kuromo ok wan e dhaw mar ngum, wan e telo jopiny ma samoro nyaka ji rom mariw paro. Sama ji romono eka wang'eyo ni to gavana kite chal nade to MCA cha kite chal nade. Wang'isie Joyce, sama wanyalo laumu gavana mang'eny to samoro MCA be rach. Inwang'o ka MCA moro odhi kona moro ni pesa moro obaye kamoro koro pango mar diyo gavana e kona. Dwa tiyo kodi. Ni bwana gavana rach, ok otimna mae ward mara, kara nya gidhi kamoro ma gikalre e mudho e wach pesa. Koro iketi dhaw mok mari. Ok anyal yie. Ok anyal yie donjo e dhaw mok mara. Kanyo ularo gimoro gi gavana to mano maru ji ariyo. Lakini issues mag development to waluwe kaka chik dware. Fe, mfano ma luongo ji e meeting mar gavana ma pod ayie ni ber. Chikwa wacho ni kidwaro romo gi MCAs ka in governor to ing'iso leadership ma ot men through speaker. To speaker biro communicate ni majority leader. Majority leader nyiso whip ni whip all the members ni wan gi bura chieng' ma kama kamae gi governor. Seche ma an kaka mheshimiwa Malindi ama mheshimiwa Joel Mnuve ma Kariobangi South onwang'o text moa kuom whip, mano gima official. Mano ok en mbaka madhi madh chae. Mano gima official. Samo onyalo romo kode e ofise ama anywhere moparo ni ber ma koko dak bede. Nikech samoro be kuromo gavana kama ji ong'eyo to ji biro pong' ma gima owacho kanyo bende koro ok dhi konyou. Omiyo romo gi gavana kora en a way mar bonding nikech ji onge boxing, ji ni tich. Kama koro rach wuokie malit mawinjo ka Mheshimiwa George wacho ni nomigi 300,000 gi johawi manade yawa. 300,000 every MCA onego abedhi kono. To gima wuoye kae ma kata wadwa ni atemo mulo nadwa nawuoye chon matin en wach mar miyo MCA thuolo mar tiyo jopiny. MCAs dwaro mondo omigi gima iluongo ni Ward Development Fund madiera ok moro ma mwatiyo ma mabiro control gi sirikal ni. Kaka mbunge en kod pesa mar Constituency Development Fund. Kimiyo MCAs between 5 and 10% mar annual collection pesa michoko e higa ting'ise ni for example MCA ka MCA nigi gi 50 million mar dongruok e ward mare to owacho niya e 50 million ni akawo milion 5 dhi e bursary tikawo experts mag county mantie e county kucha tikelo gi e ward ka ward makonyo MCAs e shughuli mar loso bursaries experts go mag education. Koro MCA deliver gi loso bursary mag members mag Lindi. Machielo waromo gi jo Lindi watimo gima iluongo ni public participation to wawacho ni wadwa dongruok mage to wa decide ni en mae gi mae gi mae. Koro MCA nigi time mare mar timo agenda mare ma kofail tilaumo MCA. To ka po ni in bad books gi governor to gik minitero e ADP kata CIDP ka owegi oko moko timgi. Idhi nyiso japiny nade? Ne kagero gini nikech nene gavana ok dwara. Japiny ok winjo mano. Omiyo the best thing ma nyaka lok chik mami MCA teko mar bedo gi pesa timiye jo staff mag county e every ward go fees maber mondo giran go affairs mag ward ka ward. Mano e yo mar konyo wards gi. Ema biro miyo ward moko dongo ka gidhi kamoro achiel. Malit en ni in gi jirandi magero barabara to kunyo pi to gero osiptal to ward ma koni ni kata chwe ma onge. Nikech samoro ng'acha en osiep gavana. To ka watimo gima wawacho ni nomi MCA like between 5 and 10% to en kod staff mag county. Koro county chulogi. To koro yot, tich tire maber. Ma MCA moko tiyo to Oywak na kende owuon. To nitie chike, nitie audit report mikawo every time. Pesa kitigo marach timaki mana in iwuon. Awacho ni maendeleo dhi chopo e gwenge. Chon kane ker machon tiyo Moi, ne onge CDF. Nomi ng'ato kony ka en mohero owuon. To ne miyo gwenge moko dongo molo gwenge moko. Kane joma nogore piny kaka Jakom nogore piny mokelo dongruok ma CDF ni. Sani dongruok dhi nyaka e constituencies maber. Inyalo feel ni nitie yien moko mathindo e osiptal ma kama kamae. I feel. Koro mondo gigo owuok e constituency odhi e wards. Gima hinyo MCA maduong' ok en governor. Gima hinyo MCA maduong' en chuny wabunge moko. Chuny wajumbe moko, ok duto. Moko nitie maparo apara ni MCA kotimo maendeleo mang'eny to dhi maye kom. Ilaro ang'o e kom MP tibe in gi mari. Ok seche moko ing'iyo yiero mabiro. Mae tap mahinyo MCAs. Gima hinyo MCAs en